ng'ato nigi anger management issues, otimi nade. Nyalo paro nyadendi moro manoneg mana gi le yo Eldoret kocha. Mana ne weche mag hera. Aken Devin en gimana? Oh, nadwacho ni mondo wang'ad story ni short, rawere wati matek. Manya pesa ni king'eni ngi nyadendi, lakini an gima stand mapoda bet godo niya, nyadendi nyaka to waket class gi standard. Ok ni dhi beta kanyo ni koro ina kanyo. Apana nyaka to abed gi standards wan wawegi. Speaking of what matek, anyalo wacho ni let's work smart. Inyalo tiyo matek to sure. Auko sawa. Iti ni pesa nani te amiyo Devina. Kinyi ka Devina way. Because samoro Devina is just after your money and then onyiso sibire ni and justice ni kumadhi kode ngadwaro mana. So justice will be working so hard to take care of you and then tomorrow dhiko mngamachiel. So in as much as we should work hard, we work smart. Tigi pesa ni yo makare. To mole umadung aparo ni loso beni nyakwa losi. Ponoro ni nge chidhe nado kocho nyake dhi lande galamoro kore kawa uja. Wacho nana